Yeah. To infrastructure fund miwacho no sani koro ung'iyo kako biro kalu. Of course, sani donge pokani chairman ma budget. So ipango no nango kanyo. Koro infrastructure fund mar education, Ministry of Education ipoge kata sani kidhi counties watimo gimiluongo budget committee, watimo ga gimiluongo public participation. Watimo ga every county, every financial year watimo in 20 counties every year. So kwadhi Homa Bay to wangiso wapenjo Homa Bay nango modwaro. Most of the time wayudo ka jogo dwaro education, gidwaro class mang'eny. So we always leave that infrastructure funding for team go projects. So other than projects my itimo gi MPs gi CDF to other projects mitimo gi ministry ma pesa mo allocate in Nairobi. So we are now we have access in kitchen one gi mandate. Wane mwandiko budget. So kwa nyali ndiko budget to wawe pesa no the elsewhere. So luo nyanza ni kwa Lagos ani and gi pesa no mancha keto ni joga. Ntie pesa mancho the game, ntie pesa mancho the camera mora across Nyanza. Nyakach ni keto nadi. Nyakach okay aonge gi schools waketo pesa schools. Ntie schools ma wan gi nyinge gi ma jo ikelo na budget takete pesa. Yes. Ma Kisumu ni Kisumu nitie schools nitie Kisumu nitie Homa Bay kamano kamano. Ngina neni mar Nyakache na di monde ka wagomba to podo ki MP idwan mana ngini na to okay mtetezi majo Nyakache okay MP sitting MP mong'eyo MP obro bire bang'e koro kisebedo MP to koro bwabo timo gikodi kichanti ngena duogi od bura okane an jalego pod koda confidence adhi duo koro kisebiro ni to koro adhi keti line koro ngisi ni koro wa wuoth kama kit kora senge corridors mag sirkal yes wadonye ne weche mag siasa ni